Chunya ogono Nyasaye maduong' erokamano nikech ne luongo ne Nyasaye mondo ayudra ka kawuono. Ma ng'wono Nyasaye ne janeno ne jawinjo wadwaro mondo walem mondo awach wach moro maler omiya. Wapuoyo nyingi, wapako nyingi, wadendo nyingi, wating'o nyingi malo. Isekela studio mar Lolwe ka, Nyasaye marambi maratego. Lolwe ni akete lweti rabi, walami pile ka pile ka. Gwedh sama wuon tich, gwedh ji duto matiyo ka, imak lwetgi, iting'gi malo, iyaomba piny kambini. Rabi Injili moyiene ji yalo kani, miyo time hone tung' piny ka tung' piny. Erokamano ni ng'at moikore madwaro winjo wach moa kuom Nyasaye. Erokamano nikech Nyasaye wuoyo gi Ezekiel ni konegi ni nyaka giwinj wach to moa kuom Nyasaye. An bende an ka ruoth, oganda ni opie ka mondo giwinj wach moa kuomi. Baba mi giwinji e nying Yesu ja-Nazareth. Amen. Chunya dwaro mondo asom kodi muma maro maler omiya. Muma mar Joshua 2 Matinda 18. Alamo Nyasaye ahinya mondo Roho Maler okonya. Andika wacho e Joshua 2 Matinda 18 niya. Negi wacho ne niya, Wesa 17 wacho ni jombetrego nosieme ni ka ok otimo gima gichike to muma ok nomakgi. Negi wacho ne niya, chieng' ma wanadonj e pinyni to nyaka itue tol makwarni e dirisa kama ilorowaeni, kendo ichok wuoru gi meru gi oweteni kod joodu duto mondo gibed kodi e odi ka. Ka ng'ato nowuog oko minegi to rembe nobed e wiye owuon, kendo ok wanabed joketho. To ka nonege ng'ato man kodi e ot, to rembe nobed e wiwa. Rembe nobed e wiwa. To kaponi ihulo wachni, to muma nomaki. Muma ok nomakwa. Thuon wach madwaro mondo asom en e Wesa 18. Joshua 2:18. Mane wach maro maler omiya maduona wuoye. Mawacho ni negi wacho ne niya, chieng' ma wanadonj e pinyni to nyaka itue tol makwarni e dirisa kama ilorowaeni, kendo ichok wuoru gi meru gi oweteni kod joodu duto mondo gibed kodi e odi ka. Mane wach madwa wuoye. Muma ne wacho ni nitie dhako moro moodho. Mane kaka muma wache. E chakruok mar muma ni kaka muma wache. To mama ni nodak e piny moro miluongo ni Jericho. To ka chieng' moro Joshua ooro jombetre mondo dhi ong'i piny Jericho kaka chal, nikech ne gidwa kawo Jericho to ok kawe mayot kamano. Nitiere gik mikawo e nyim Nyasaye to ok kaw gi nyiero. Nitiere gik mikawo e nyim Nyasaye ikawe gi thuon gi chir. Nitiere gik mikawe e nyim Nyasaye ikawe gi pi wang' gi bolruok. Nitiere gik mikawe e nyim Nyasaye ikawe gi tweyo chiemo ka ok icham kuon gi ringo gi chai. Itwe nikech idwaro gimoro e nyim Nyasaye, ok kaw gi Nyasaye mayot. To mano miyo jo Nyasaye mang'eny osefel nikech giparo ni gi Nyasaye ikawo kod yomo. Mondo mi war ng'ato magol jachien kuome ok oyot. Koro muma wacho ni Joshua no oro jombetre e piny Jericho. Te Jericho kuro noyudore dhako moro moodho. Waya som ni winji. Kane pod gin sitim, Joshua wuod Nun no oro jombetre 2 ling' mondo odhi e ochieng piny. Jombetre nodhi Jericho modonjo e od dhako moro ma ohodho ma nyinge Rahab. Kendo ne ginindo kanyo. Ok en gima bandika, ondiki. Ne gidonjo od dhako moro mohodho. Ohodho tiende ni jachode zaidi. Moero chuo kabisa. Mane tie ohodho.
To mumbo wacho ni kane gidonjo, to ne gidonjo od dhako moro moodho e piny Jeriko kanyo. Sama ne gidonjo kanyo ma giyudo dhakono, to kanye kama Nyasaye nochomogie jombetre mag Nyasaye. To muma wacho yena somni e loko manchon wacho niya, kendo Joshua wuod Nun no oro ji ariyo ka jolimbe ling'. Jombetre gin joma jolimbe, yani ng'ato biro ka gima lim, yani CID gi dho kisungu. CID en jambetre, en ng'at malimo ji ling', ok ifweny gimokele. Esitim kowacho dhi uru unon piny kod Jeriko bende. Ne gidhiyo kendo ne gidonjo e od dhako mandhaga manyinge Rahab. Sama Nyasaye no ochuno Joshua mondo or CIDs, jombetre, jolimbe ling', mondo dhi rem piny Jeriko, to Nyasaye no chomogi od dhako moodho. Kane gini kanyo dhako ni norwakogi maber. To nikech Jeriko nokethore, gin chuo ne kawo chwetegi mobedo mondgi. To mai wach mane mi Nyasaye oro wach mondo dhi one kaka pinyno chal. Sama ne gin kanyo, to joka nonenogi, jo Jeriko nonenogi ka gidonjo od Rahab. Gibiro gidwang'o ne Rahab dhot. Ka Rahab osekawo jombetre mopando. Kama pandgi no kabisomo, ndiko wacho no kunyo onyumogi e bur to umo gi par. Kosepandogi, to kaka jo Jeriko nokethore, gine gin jomo kethore matimo richo gi chwo wetegi. Omiyo ne gidhi ka Rahab ma gidwong'o ne dhot. Ma gikone ni waneno welo moko kodonjo ka, to mage mondo watinde mewagi. To yawo ne gidhot, to gimenyo to ok giyudo, nikech Nyasaye nosechomo Rahab odho madhako mondo pand jombetre. Koro kone jowadwa, joka nosedhi, to giluwo mana yo makamalaw gi uru kar wuondogi. To ka jo Jeriko wuok, to elo joka to gologi to lwarogi gi dirisa, to koni gin giluwo kama un ng'aduru kama ok gin yudu. Sama ng'ato dwaro gi Nyasaye nyaka ogwenyre. Onyalo golo chiwo ne Nyasaye mondo Nyasaye otimne. Nyalo donje tweyo mondo Nyasaye otimne. Onyalo luongo chokruok mondo Nyasaye otimne. Onyalo timo neno mondo Nyasaye otimne. Gi Nyasaye ok kaw kaka ikawe no, ok yudi. Nitie thuono wach momiya wuoyo ka, nitie thuono wach momiya somo ka. Muma wacho e wasa 18 mar Joshua 2. Negi wacho ne niya, chieng' ma wadonjo e pinyni, to nyaka itue tol makwarni e dirisa kama ilorowaeni, kendo ichok wuoru gi meru gi oweteni kod joodu duto mondo gibed kodi e odi ka. Nitie wach maro maler miya matin e wesno, matin kabisa. Alamo Nyasaye maselamo mondo mi winjo malach, mondo winj gima Roho dwaro mondo itim. Muma wacho ne kano seloro gi dirisa kanyo, to giparo, to giwacho ne ni chieng' ma waduogo mondo wakaw pinyni, chieng' ma waduogo mondo waketh pinyni, chieng' ma waduogo mondo watiek pinyni, chieng' ma waduogo mondo watim gima Nyasaye wacho, chieng' ma waduogo. To tue tol e dirisa nikech udigo ne ket mondo gifweny. To tol mitwe no kobe tol makwar, danger. To kese tue, to chok meru, wuoru, oweteni, jodalau obed kodi e odni. Mondo ka wabiro mondo watim dwaro wa, kata dwaro Nyasaye, kata gimo mi wabire pinyni, to jogo ok nonegi. Kech gin kodi e odi titue tol makwar. Elo na wach moro madwani iwinja ne janeno mara. Adwani winj wachni.
Wan gi ji mang'eny mowar to nyithindgi giweyo madho kong'o gi njaga oko. Wan gi chuo mang'eny mowar to mondgi giweyo chodo oko. Wan gi mon mang'eny mowar mopong' gi roho to chuore weyo jachien dhigo to neno. Muma wacho ni chieng' ma waduogo to choki meru gi wuoru gi jodala oweteni nyimine ni choki nyithindi choki mondi bed ge ot ka kitwe tol makwar dirisa kama ilorowaeni to jogo ok nonegi. Okay, Roho Maler wachona ni mondo awachni in midhi e kanisa ni nyithindi ni kanye. Nikech kateko maduong' mar Jehova biro mondo res ji moluoro Nyasaye gin kanye. Apenji, minu ni kure to wuoru to nyithindi to weteni to chuori to chiegi. Ka wabiro duogo ka itue tol makwar e dirisa kama ilorowaeni tichok meru wena mondo anwanwa kendo. Ne giwachone niya, chieng' ma wadonjo e pinyni to nyaka itue tol makwarni. Aparo ni tol makwarno gin mane gimiye tol makwarni ne giwene tol makwar. Sama Nyasaye owaro ng'ato nitie gima Nyasaye rwako kuom ng'ato. Akia ni biwinja macho hodho madhako Rahab ema Nyasaye omanye. Ma Nyasaye odonjo kuome ko oro jombete mo orito jombete mo reso ge lwet tho. Adwa ni winji ni kaka chal ok chand Nyasaye dwari. In ma piny osejwang'i no, in ema Nyasaye dwari kawuono kuom nying Yesu Kristo. In ma ji neni ni jakuono, in ema Ruoth dwari. In ma piny oboli ni jachodeno, in ema Ruoth dwari. Muma wacho ni no orgi to ne gidonjo od Rahab ohodho madhako e piny Jeriko. To dhako mochot ma ohodhoni ma Nyasaye no orogi e odeni ema noreso ngimagi. To bang' kosereso ngima jombetre wachone waseyudo ni jombetre gin joma biro nono piny ling'. Gin joma biro nono ling'. Tindi gin CIDs ma Nyasaye oro. To kano osereso gi kata nobedo no jachode no hodho kamano. Mano ne ok ochando Nyasaye. Nikech aparo ni Jeriko ka ne nitie jomoko ma bende ok oodhe. Ne ok jochode. To Nyasaye ne ok oro joge irgi. Nyasaye onono gi malo kama enti to koni jombete madwa oro gi e lwet Joshua gi joge dwa tero mane od Rahab nikech chuny mar Rahab nigo kata ochodo onyalo reso wachena. Samoro Nyasaye noneno Rahab odho madhako mowacho niya nikech dhako ni sichodo gi kinda mae giko mar chote adwa rwako joga ire mondo yudo warruok makende. Kaka chal ok chand Nyasaye dwari kaka chalono. Kaka neno wi gelese wi otorego mane kaka Ruoth dwari mondo duog wi gelese wi go riere. Kene moro njasomo wach moro. Ne wan gi polise moko marito nyaka jolweny. Gin jolweny koneno gi to luorogi. Iluongo ni jo red beret. Nitie police mar ja red beret. Jo red beret gi ogudu makwar. Gin danger. Gin nyaka jo Air Force oluorogi. Nyaka jo Army oluorogi. Nyaka jo Navy oluorogi. Nyaka police alisa ma police wadgi bo oluorogi. Why? Nikech gin kod red beret. Gin gogudu makwar mar danger. Gin kagi donjo kada ka jolweny chieng' no wach ni kanyo nikech gin gi teko moloyo jolweny jo red beret go. Ane kamo da nyisi ni Yesu Kristo en ja red beret onge gima chung' e nyime. Koro chandruogi no kawuono ibiro rad kode gi ja red beret ma Yesu Kristo.
Ogudu mar denja en Yesu kende. Obiro chung e nyim chandruogi no sani. Andika wacho ni gidonjo od Rahab odho madhako. Ema norito jombete mag Nyasaye. Winji. Sama ne giduok to gimiye tol man galama nyikundu, tol makwar. Gikone ni chieng' moduoge pinyni titue tol makwarni. Rahab ne onge gi tol makwar. Jombete manomiye tol makwar. Ang'o midwaro mondo Nyasaye omiyi kawuono? Be nitie gimoro mapek midwaro mondo Nyasaye mar Israel omiyi? Ondike muma ni ng'ato ka ng'ato maluongo nying Ruoth noresi. To mae sa muwinjo dhako kata dichuo koro luonge nying Yesu meja. Kichene men gudu makwar en grade baret. Notimo gik moko moloyo jotelo ba moko. Ya notimo gik moko moloyo jolweny mamoko ngech en lwenje kodonjo to gir. Ndiko wacho ni en nyarombo Nyasaye. Kama weche bere to Yesu bera bera. To ka weche donjo mataf, weche maroteke to Yesu lokore sibuor mar dhod Juda. Golo kok sibuor to timo gik madongo. To jogi kone ni chieng'ni tue alama makwarni, tol makwarni, manyiso ni kama intie no is danger. To kisetue chok meru, wuoru, oweteni, joute idonje got mar red baret, alama makwarni. To onge gima notimi ma wach manochando chunya sama nasomo mumani. Adiero se warwa. Adier wadhi lemo. Adier wan jotelo. Adier wachamo sao. Watiyo tich od dolo e od Nyasaye kanisa. To be choko nyithindi lemo kanyo. Be choko nyimine ni oweteni lemo kanyo. Mama ugi baba ubende ni od Nyasaye. Ja odi beni kuru. Ke jali to wachine. Chokte. Ibiro chok nyaka moran. Ibiro chok nyaka mokethore. Ibiro chok mosewiti. Ukone ni chokte. Unge madong. Ka Nyasaye dwaro mondo tim gimoro to choko te. Kani bende nitie gimidwaro kawuono mondo choke mi Nyasaye sani. Ubed kodhu mapenyo bago, choke sani imi Nyasaye. Ubed nyathini musi sani gi lala ma imbe ni wacho ni ng'ane ni, nyathina ma ng'ane ni, to dhine mana ka jogi ronde, miye Nyasaye sani. Nyathino se sanda gi lala na wuo, tuketa magikoni, kakete gikoni, tuketa gikoni. Ma dhine ka juoga. Ma oketh pinye ma oran. Miye Nyasaye. Choke. Kada ka ok choke gi lweti to choke gi chunyi, choke gi wach midwa wacho ni Nyasaye sani. Choke gi piwangi sani, choke gi chongi. Samoro in gi moro ilemo maber ndi to in gi moro ma misuba. Ka dhako madhi. Choke. Onis dhako ni chokgi. Kendo ichok wuoru gi meru gi oweteni kod joodu duto. Adwani choki kochopo Samuel lemo isechoko. Ami thuolo mar choko gi. Nitie tuo mar ndulume kanyo choki. Nitie tuo mar presa kanyo choki. Nitie tuo mar wang' marema en oremo nyaka ichogo ku chok mago nikech muma wacho ni nigi kone ni chok te. Kikiwe kata chiel chok sani. Sa oromo Yesu notimo gimoro ma onu. Usiepo wuod Mariam. Uchiero lotho wuod Jehova. Achiel nyoro tinende kendo nyaka chieng'. Jal ma pok olokore piny gi gige lokore to wuod Nyasaye pok olokore. Jal ma sama notho to liete mag joma tho nobarore. Andika wacho ni sama chunye no chot to piny nobedo mudho. Jalo makora kendo kasani ka isechoko gigigo choke
Rwake nyimi Yesu meja ka sani. Ne gik ma jawar dwa timo sani. Chok ich motawno, ich mapok onyuolo nyathino, chok ikel ka. Nikech jogo wacho ni chok te. Ichoki. Be nitie gimidwa choko sani. Kansa motami bedo gi kweno, choki. Ne onge gimoro amora machung' e nyim Yesu Kristo madong' kaka ne en. Onge. Chokane ni umonia mosesandi no choki. Tuoche mag atma mago tindo nyim Yesu jawar. Kidonda mutamore chango no choki. Tako ni marumo pile to in ng'ama dichuo mwinyi bedi gidale nini choki. Lek marach choki. Ndiko wacho ni kendo ichok wuoru gi meru gi oweteni kod joodu duto mondo gibed kodi e odi ka. Wadwa bete od Jehova sani. Awacho ni nyaka ma piny osewacho ni mano mer moran. Ma jogi orano nikech oolne kong'o ma kumadho to odhawo gi ji ogore piny moninde pap. Choki. Podi Yesu biro gi teko mang'eny. Jawar biro gi mbi mathoth. Nyaka makao janeko ngima to kao janeko dhi oterore goni. Choki. Mawacho ni no wacho ni choki. Chok te duto onge madong'. In iselamo kono ran mi bolo ni mano tama aselamo motama weyo. Ok weka mano. Choki duogi ir Yesu ka. Weweyo. Wekino ne wi no roma apokoromi choki. Mi wach ni ng'ane ma nyathina ni eto nyuolo bage ok no nyuol. Choki. Kata yudo dala moro madak rachie. Madako ge dichuo kuwinjire nikech ndala do koro mon moko overpower dichuo. Chok magi kel ka. Mage ma Yesu ruodho dwaro. No pero Rahab odho madhako mochoko. To kose choko Rahab to kone ni koro chok jodalau. Chok meru gi wuoru go weteni gi nyimine ni gi joodu te. Ban kamo da nyisi ni saroma mondi choki. Gimona mora motow. Choki ni kach Yesu en pipa. Matingo gik maricho go. Choki. Ayiye mondi chok te. Nyaka jin mawuotho ni tado choki. Kuni saroma teru nyim Yesu meja. Yesu loyo nikech ndiko wacho ni nying Yesu Kristo en nying maduong' moloyo nying te. Koro nying jin ok chung nyim Yesu meja. Ok chung. Adwani walam kodi. Mi se choko no ere go. Yesu dware sani. Walamo kodi. Wago erokamano. Kachine ringo mi donje odho madhako. Mini choko odho ka piny obago. Modho achiel ni ema nobedo jares mar dalagi. Jali nyalo reso dalagi baba, jal mayuak nini. Jali nyalo reso kothgi. Jali nyalo reso ode. Jali nyalo reso rangagi. Erokamano Nyasaye maratego. Ochoko gigegi, ochoko chandruogegi, ochoko piwang, ochoko dhier, ochoko kuyo, ochoko chaya, ochoko chiedhe nade, okelo. Choko nyaka tuoche. Gik morem te osechoko sani. Itimne ono. Nyingi musiko yudu duong'. Alami ka yie Nyasach Agar, Nyasach Daudi ka Jesse, Nyasach Rahab madhako. Nyingi musiko yudu duong'. E nyingi Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi, an Bishop Nereah Mbewa. Awuok e piny Karachuonyo ka uma skul kandiege. An nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Ka jaduong' manosenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Arwaki kanisni wago ng'eny. To ka idwaro moro gochna. Ging'eny gochna. Monda mi namba na ni piny ka. Kaw namba no mondi gochna.
Koda in ma Mombasa wan gi kanisni Mombasa. Kata in Kisumu wan kanisni Kisumu. Kata in Nairobi wan kanisni Nairobi. Koda in kure wan gi kanisni gochi mondo mi direction. Kendi winjo. Kanitie wach mapek machal gi mar Rahab bi Nyasaye dwari in ema Nyasaye dwari mondo tim kodi gimoro. Nyasaye mahono gwedhu kawarado kendo nambana 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Nyasaye honi gi ranyisi ogwedhu kawarado e remb Yesu Kristo ma Nazareth. Shalom. Shalom.